Ten kaonti ma Kajiado, Oyango, Masinde mag konyo jopur kaachiel kod jopith jamni e yor konyo yuto margi kendo kedo gi kech ma jodaka e kaonti no kaloe. Kane oloso kinde yango mashinde go ne jopur, jalup jatend gavana ma Kajiado Martina Moshisho ne wacho ni kaonti no osebedo gi noka mar koth, gino ma oseduoko yuto mar chiemo piny kendo chenro no geto konyo jopur. Jopur ma bende ne orwako masinde go ne onyiso mor margi kendo wacho ni gibiro yudo konyruok tok bedo gi lala mar kinde ka kinde kaluwore gi noka mar koth. From our sector. The governor told me that he was going to... Two rainy seasons failed, and right now we have food shortage. We have a shortage of water scarcity in the county, and through this program we want to change the narrative, really concentrate on transforming crops, transforming livestock and fisheries with an aim to have sustainable food and nutrition security in our country. Kwa kuwa tumeathirika sana kwa mambo ya mabadiliko ya hali ya hewa, na vifaa hivi vitatusaidia sana haswa katika kurejesha maisha ambayo imeporomoka. Lakini tukipata hizi vifaa ya kulima kama greenhouse, itakuwa imetupunguzia kutumia maji mingi. Ni wakati wa kiangazi ambayo tunaona kuna kiangazi kubwa sana, maji yamepotea, maji imeenda chini. Tunanunua maji kwa pesa mingi sana. Kwa hivyo unakuta hata hiyo kazi ya ufugaji inaenda